Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi. Wang'iyogo kaka kwerewa machon nodak kod dak ogandawa masani mondo wayudgo kama yo nolalnwa. Kwar Ramogi Ajwang' ageno ni uriyo maber otieno ma kawuono kendo kawuono thuon wach ma juogo oketowago piny kama juogo onyisowa ni mondo wanyis nyikwa Ramogi kendo wapuonjre en wach mar deruok. Deruok wadwa ng'iyo ni to jochiende mege deruok gi gin juogi mage. Nikech e pinywa masani piny Ramogi Ajwang' kichiewo okinyi tiwinjo nyakalondo mawa mag dholuo to wach mar deruok ok inyal winjo weche manyien mak iwinjo weche mege deruok. Nyaka iwinje ni ng'ama dichuo dere ni, ni, ni chiege nowadgi chodo. Samo bende iyudo kanyo ni ng'ama dichuo dere, eh, ng'ama dhako owang're gi nyithinde e ot nikech chuore omedo ne nyieke. Koro weche deruok gi wayudo ka githoth ma momiyo waneno ni mondo wakolie wach mar deruok no gi kuku ne te. Ni kinde Ramogi Ajwang' deruok ni ne gitimo nade nikech deruok ok en gima wendo, en gima oa kodwa chon. Nyikwa Ramogi An ka kod jodongo ma juok Ramogi Ajwang' kolwar kuomgi to biro kolonwa wach mar deruokni gi kukuno te mwagole ma nyikwa Ramogi Ajwang' ng'e ni kara deruokni ne en gima nade. E bathe tung' kocha nyakwar Ramogi Ajwang' antie kod jaduong' Bolo ma wuod Kadiye ei Kabondo Kasipul. Jaduong' Bolo mosane nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano machiegni uru joneno odhiambo ma kawuono nyikwa Ramogi Ajwang'. mondo mi uwinj twak kaka wan gi twak ma kawuono ni endi. Oro osewacho thuru an Daniel Bolo, awuok piny mar Kabondo Kasipul e gweng' mar Kadier. An Okenya Kach Kabodho, mwalo Kusa dho nam. Koro machiegni uru, wageno chutho ni wadhi twak e yo makare kaka wang' juogi notawa. Erokamano jaduong' Bolo. Jaduong' Bolo ok aneno kichiero nyikwa Ramogi juoki. Juok Ramogi Ajwang' ng'e ni ichiero mana gi pakruok. Kaneno kichiero nyikwa Ramogi juoki, ayudo ni ichier ni juoki gi ipakri kanyo ma nyakwa Ramogi lokre ni kom bulaki gi neni, ng'en mano kichiero juoki. Ee, mano wuod Ojengo wuod Obala Jack Ratego. Mbura kiter chiro. Osiep Onjula nyai modhero mitang'o mana gi kawichne. En ok ing'is wiye iwi kucho chok ka ji oneno to ok wiye iyi modhero mitang'o mana gi kawichne. Erokamano. Erokamano. Anjo kimulo Jack Ratego koro oganda Ramogi Ajwang' man gi gache neno ga gimo matin misoyo e bwo gare no kaka otek ting'o gare malo. E batha ka nyakwar Ramogi Ajwang' antie kod nyakwar Tao Kogot ma be en wuod Mur Malanga ei piny mar Alego. Musa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni osawre uru. An wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola. An wuod Nyaruoth Nyalego nyadhi. An wuod Dom Oganga mano nyar Abuom Kandiga. Mago megena matek tek. An Okego Ochieng' Ochunge, Ochieng' Komanyo to kod Ochieng' Onjula mano Ochieng' Makaton to kod Ochola Kakeya Kochung', Ochola Bunge Wang'. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Ageno ni idilo nyikwa Ramogi Ajwang' ma juogi maneno kokecho. En ayuori mawuok e tie pap got ndege cha. Eh, mano nyaluo nyagombe nyakomolo nyago bongo kahambo. Mano nyar gonyango yamo loko. Eh, mano mama ma lich ahinya idala jokogot. Matiende ni kata Okogot e Imur Jokaragedo. Mago Jokalula. Erokamano. Yuori kichogo koro eka mano eka ang'e ni koro budho ber nikech ka imiel ka to koro nende en emomaki to oting'o badi malo. Mano. Ah, Erokamano. Koro Ramogi Ajwang' achiel kachiel koro wadwa chako twak. Wadwa ng'iyo wach mar deruok kata jochiende mege deruok. Jaduong' Bolo kapok wachako twak, nyikwa Ramogi Ajwang' diler nigi ni to deruok ni En ang'o e kit Ramogi Ajwang' king'iye gi angoch tiang'? Ing'e angoch tiang'? Angoch tiang' ang'eyo. Angolo ming'iyo gimoro mos adimba Eh. mifuone mak ong'e ne fuone. Yeah. Bas nyikwa Ramogi Ajwang' ang'e ni oganda matindo mamoko bende odak e bombe samoro onyalo kia tie wach mar derruok. Derruok ni kafuone gi dholuo en thuolo ma chuny marach donjo godo kuom ng'ato. To odhi mochwe oketh ngimane oko, mokaw ngimane madakne piny kaendi bed maonge kotimo ka en emohero kende owuon. Ng'ato kawo ngimane moketh ngimane mobed jalo maonge motho. To en emotimo mano owuon ne kende en owuon. Mano e tie derruok. Mak mana ang'e ni samoro bende joluo winjo ka ji wacho ni ng'ane to chal ka ng'ama dere. Ooyo mano to ok derruok. Mano to dobed mana ka tim moro ma ng'ato timo mochalo kata ng'ano kuom ranyisi madwa ni mondo odhi omak nyathi kwach odhi godo. To miny kwach samoro ni machiegni. Mano to ichalo ng'ama deri. Mano opogore kod derruok. Derruok en kaka awache ni in jalo makawo ngimane oketho monegre kende owuon gi yo moro amora manyalo golo ngimane oko. Erokamano jaduong' Bolo. Karamogi Ajwang' ageno kama jaduong' Bolo tuomo. Nyakwata Okogot, kapok wachako twak, derruok ni in, in iduoki duogi ma magi nene ni dobed ang'o? Eh, wuod Nyakabilo, mokwongo nyaka anyis nyikwa Ramogi Ajwang' ni derruok ne nitie e kit Ramogi Ajwang'. Koro eka kaka derruok ne nitie e kit Ramogi Ajwang', koro nitie gik mane kelo derruok. Derruok ne timore e kit Ramogi Ajwang' kaluwore kod gimoro mochwanyo chuny ng'ato. Gima ochwanyo chuny ng'ato ne ginyalo bedo gik makelo wich kuot ma jorachar luongo ni embarrassment. Inyalo yudo ka seche moko in ng'at moluor ma jatelo to ng'ato nyalo bedo ni en wuodi kata nyari manyise luongo osiepe mosegolo pesa no odhi idho ndege odhi somo oko. Koro kaka ing'ama oluor ji ogeni kabisa ni ibro kow nyathini no e pap ndege chieng' ngeso, chieng' ngesa. E chieng' ngeso ma koro ndege wuok. To nyathino odhi omadho kong'o mochwe ma kochopo e airport to nyo osetim booking ma ndege oyombe. Mano nyalo miyo janyuol ne wich kuot ma pok odwaro yudi kendo nyalo mako tol bodere. Kendo nitie ji mosetimo kamano. Mago gin achiel mag ranyisi mag gik manyalo kelo derruok. Kata mana jaduong' monwang'o ni dhok odonjo koa e kwath. Ka koro ong'iyo dhok kaka donjo to itweyo gi e dipo to onwang'o ni dhok ma ruedhi mag pur adek onge. To kopenjo jalo moa kwath to wachone ni Rakula ema obiro mokawo dhok e pap to a gin kod ng'ato obiro nyiewo dhok ma waneno ka kwano ne pesa motwe dhok go tol mo dhok odhi dhok mag pur to Rakula no en wuode maduong' wuod jaduong' maduong' ema nobiro momako dhiang' e pap e lek kuma dhok kwaye mano nyalo miyo jaduong' dog bobedi abilane moling' mondi ka kiny piny oru To oneno ka dhok pok oduogo. Rakula be koro ok one ka donjo e dala ka pod olal. Ndalo mar ariyo to Rakula odonjo komer. Koro ka piny obedo gotieno to ka piny dhi ru tinwang'o ka jaduong' oliere e abila mare en osetho. Gik ma ok more ma yawuote timo e dala nyalo kelo derruok. Erokamano nyakwata Okogot. Kwero moga jwange nundo kama nyakwata Okogot kelo. Jaduong' Bolo, ai lero nyikwa Ramogi gima derruok en kendo nyikwa Ramogi owinjo. Nyakwar Tao be awinjo ka kelo gigo makelo mamiyo ng'ato dere. To nitie kama ma apogra kode matin. Nikech gik mawinjo kokwanogo gisega gitimre ga ni ji to jomoko ok dere. Gik mawinjo okwanogo gisetimre ni ji mathoth to jomoko ok dere. Koro adwa ni ilere nyakwar Ramogi Ajwang' ni derruok ni gik ma nyakwar Tao kelone mamiyo ng'ato dere kose nitie gimoro mamiyo ng'ato dere nikech gik ma joma dere ga gi kiwinjo gik momiyo odere tiyudo ka gigo be timre ga kuom jomoko to jomoko to ok dere. Nyikwa Ramogi Ajwang' Tao Kogot ni mana kare. Mak mana ka ng'ato pok odere, nitiere gima iluongo ni gombo. Gombo. E, kata tol. Nitiere mawuok koa e anyuola mar ng'ato. E, kowuok anyuola ka anyuola Makelo chandruok ma kamago eko. Maka gimoro ochwanyi kata mana mathin. To gombo machon chande ema chier ema mile wang'i kata ing'iyo ni koro yath eminyalo konye godo en mana derruok. Nikech kuom ranyisi ji oseko tuore. To inyalo yudo ka ng'ato tuo ma midekre orome. Ka midekre oserome to otuore modhi mo okadhi otho mana kende owuon. To ng'at machielo to onyalo tuore to ka tuo rome to gima oneno e wang'e oneno mana ni mondo mi koro otim ang'owa odere kende en owuon. Mano kelo derruok. Ma bende pinje ma ji olonyie to koro ikoni have mercy on me. Macha to koro laktar miwuoyo godo to nyalo kawo ngimani e pinje ma ji olonyie. Kenya ka to mano pok ochopie. Gigo ma bende miyo ng'ato nyalo dere en ka koro inwang'o chandruok moro malich ma kaka itimo onge. Kata samoro luoro emomaki. Ni kama koro gino ochopo kendo onyono koda kaendi ni, ato koro ok an anymore. Kaeto ng'ato chwe kawo ngimane. Mago ne kelo derruok. Gi kuom ranyisi, idhi iyudo lal malach. Minwang'o ni ma to koro ok anyal dak e piny kaendi. Pod kadie mos kuom ng'adi to ang'e ni samoro achwanyo nyakwar Ramogi Ajwang' maluwi madwa winji to sama wachno nyalo lal. Erokamano. Iwacho ni lal mapek nyalo miyo ng'ato dere. Lal malach. Malach. To nitie jomoko ma lal ng'ato mare to nitie mana lachie moloyo ma, ma, mar ng'ama dere ni. En to ang'o momiyo ok odere? Ng'ama lal mare ne lachie. Wakaw kata ranyisi lal no. Od ng'ato wang' mogero kata mokawe milion ang'wen to nokawo loan. Koro kaka obro chulo tame. To ng'ama chielo be nitie ma gino timre. To iyudo ka ng'ama chielo to ok dere. Gima miyo ng'at machielo ni ok bi dere, nikech igombo kata tol mowuok kuom anyuola mag joka kwere kande onge kuome. Nikech ka ng'ato otho, to ng'ano ringre ema odhiyo, chunye to dong' yweyo ayweya. To kowuok e anyuondi, to chunye manodhi manomiyo ka tol odere kata nomiyo onyumore nam chande chande cha pod nitiere pod kwayo dak kodu kar kaendi. Omiyo ka gimoro otimore ma koro chalo lal kata sara maduong' ahinya ma kiondko goyi to koro derruok ne gima ineno kata ochwo dero iwuok awuoka. To jal machielo tiyudo ni gundgi kama ne giaye onge ng'at moseko kata mana wacho wach mar derruok no kuome. Koro onge jachien, onge onge juogi madhi dhire mondo mi okaw mana tol. Ma ema kelo pogruok kuom ji ariyogo eko. Erokamano jaduong' Bolo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kiwinjo kuma jaduong' Bolo luwo, to awinjo ka koro olero gino kendo oduoko e yo makare. Ni kara gimomiyo jomoko dere nikech kata i odi kanyo bende iyi wanga to pok ideri. To ng'ato to nitie ma iye wang' to odhi odere. Wayudo ni awinjo ka jaduong' Bolo kele ne en e gunda ma joka kwar. Kwata inyalo siro kanyo kose ok isire? Kaka jaduong' Bolo kele, asiro ni mano en kare nikech mago gin achiel kuom gik ma miyo ng'ato nyalo dere e wach mar gund gi ng'ato. To kendo achako awacho niya, ok owinjore mano emobed gima nyalo miyo ng'ato dere. Nikech mondo mi owach ni gundu ji dere gayo, nitie ng'at mane osedere kanyo. To ng'ano en kapok nodere kara gunde ne en mane? Tiende ni ni gundgi ne ok ne ma derruok, to ka en nodere, to koro oduogo obedo jachien ma jogi luwo derruok ma mare. Kuom mano gimiluongo ni derruok, kaka nasewacho ni gik machwanyo chuny. Ka chunyi ochwanyore, to mano kende nyalo miyo ideri. Ka ok ideri, to mano in achiel kuom jogo man gi chuny motegno. Kuom mano gima mono ng'ato derruok en mana gima iluongo ni culture. E kido to kod tim. Ma koro ji yudo kodo yor dak moriere ma puonj wuokie puonj mong'ith ma jiwo chuny ma ka ng'ato chandruok onwang'e to pod onwang'o ka en gi chuny mosepuonj mojing' manyalo siko kod chandruok modonjo cha. To ng'at modonjo modongo kod chuny mang'aw ma ok opuonj motegno en ye ng'at ma ka ne otuone kata mana gimoro kodwaro to en mano kendo oselieri tol. Ka chiege owuok moweye to nyocha ka gikendre to dhako oringo odok thurgi. To en kata dhako mapok otero kata dhok thurgi. En koro oneno ni piny orumo nikech oonge kod chuny motegno manyalo miyo ong'ad rieko kata openj jomamoko ni wach ni koro obet nade. To iwacho na "Ah, kane owuok to wan wan yuoche wawuog awuoga wadhi wan winj gima omiyo onindo oringo. To ng'at ma ok odongo gi chuny gi puonj makare to derruok mare yot. Emomiyo derruok ma sani ng'eny. Ok ong'eny ni mano gund gi ng'ato. To ong'eny kaluwore kod chuny ma ng'at ma odongo ma onge kod puonj mojing' mamiyo wiye bedo wich ma nyalo mako giminyalo tim. Koro gund ng'ato no en ng'ato dere kaluwore gi ng'ama nosedere e laindgi no. To kane pok ng'ano odere, tiende ni ng'at ma ne koro kwongo dere ni nodere ka nitie gima chuny ma ok en go motegno mar, mar ng'eyo kaka odak kod ngima ma mare. To no mare en obende sama en kanyo to gundgi ne pok ji odere to en mokwongo dere ni. Tiende ni gundgi no ne onge ne en ga tie ji to jogo ok ne joderruok to en to ema okwongo dere e gundgi. Omiyo wach mar gund kende ok ema mi ng'ato dere. Nyakwetawo derruok ni ok igunda ng'ato nyalo chier kata ikwaro mar ang'wen. Mano ema ayiega go kodi niya, ji nochak nyuol e pinyni higni mage? Ka wan wakia. To gundni gigo ne pod ng'ato ok odere. To koro bang'e ng'ato oduogo odere kanyo, gini koro oduogo keto ni bang' ng'ano to koro ji ohero ga dere ka. Erokamano. Nikech koro muya mar derruok koro osedonjo ang'o? E gunda mane onge ga derruok. To muya no odonjo nadi? Mano e gima atemo ga wacho ni kaluwre kod dongo ma ng'ato dongo go ma onge kod puonj mong'ith mamiyo obedo gi mijing'o. Ee. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Sikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kama nyakwar Tau kelo. Watemo ga fuono wach mar derruok ni. Winjo kaka nyakwar Tau kele gi jaduong' Bolo. Jaduong' Bolo, gimoro imulo ka miluongo ni gombo. Matiende ni i piny Ramogi Ajwang' ka nitie kodhi. Wan gi kodhi mar kuo, wan gi kodhi mar chode miwacho awacha ni chode no to en ga mar joka. Ing'e ni ji duto ok chod. Nitie ng'at ma en koneno ka ng'ato chodo to rachne kabisa kendo owacho ni to ng'ama duong' no timre nade. Nitie jakuo ma en ka ng'ato kwalo to rach ni ji kabisa. To nitie jawuoro. Koro iyudo ka ei oganda Luo ka nitie dhoudi mopogore opogore. Kendo Gi mag wayudo madho njaga. gi mag madho njaga. Kendo wayudo ni gigi ema ne mi idwaro jayo kata jagam ka ng'ato dwaro loso keny. Gik ma kwanogi, derruok ni to ok en achiel kuom kodhi mokiyo oganda Luo mong'eyo ang'eya ni kodhi ni to en ga joka koth. Koso anena ka nyakwar Tau kele, ne ni luwore gi chuny ng'ato mayot. Ok obed ok obed kothi ni ma koth joka ng'ane. Eh. To gima timore kuome ma luongo ni gombo chande. Gombo ni koro opogore kod remo. Remo ni e gene gi dho kisungu. Eh? To en gima timore, en obiro gi teko ma jachien, juogi marach. eh? Omiyo gima koro wang' nomiyo obedie laini kata anyuola mar joka ng'ane, ni sama nyo ng'ane odere cha, nyo otim nang'o? Be nitie kaka nyo olose? Nikech nyikwa Ramogi Ajwang', Jaluo machon nong'e ni derruok rach kendo derruok noendo no en gima kwero mok onego timre e ngima mar dhano. To kata mana sirkal bende odage ni derruok rach kendo ok owinjore timre e ngima mar dhano. Omiyo ne oketi structure maber ah, ni ka ng'ato otho ni ng'ato odere. Jaluo ne timo nang'o mondo mi gima kama kik lu ji. Ema koro iyudo ni kuom ranyisi ni ka noyud ka ng'ato odere noliere e tol. To ne ikawo kede tichwade godo kata ok gonye ing'ade ang'ada olwar piny ni riemba nikech otimo tim wich kuot otimo tim morem otimo tim ofuwo tim achaya koseko tim kamano endo to ne gikawo nyaka thuolo makende ni kata ka nodere e yath to yadhni ibiro golo makuny ma ndache bed ma onge molal nono ma kare chalre nono ma kata mana lerne moro amora ok bedi. A? Magi ka notim to ne dhi tieko kwiri yamo marach mar derruok no kato koro ok obedi anyuond jogo eko. Ne iyudo kata ka samoro ng'ato dhi to odere e pi. Nikech derruok nopogore opogore kata mana ne gipogore gipogore, ok ni tolno kende ma ng'ato nyalo kawo godo ngimane. Ng'ato nyalo kata mana dhi e barabara, ng'ato nyalo kata mana dhi e pi, ng'ato kata nyalo chikore e wi ot malo. En bende notamo nyikwa Ramogi Ajwang' kaka timo malong'o nikech ok ing'eyo mikoni to jali endi mare ni en accident ah, to koso jalo odere. Emomiyo ne nwang'o ni koro jal ma kamano endo ni ng'ano notho pi kende ni en koro ne ok chwade nikech ikia kata pi ema noywaye to ok odere. Mm? Koro inwang'o mana kaka ilose, ibedo kode, to kotim sap nyasino maber, to koro gino ok bed e anyuolagi. Ma momiyo en ok obed ni kaka chode, chode nyalo bedo anyuola jomoko nikech en oringe remo. Jaduong' Bolo, kapok abiro Nyakwatawo, aneno ka koro ikelo wach mar derruok ni yo makare. To wang'iye kori ang'wen madongo e piny Luo. Wayudo ka achiel maduong' e piny Luo mwawinjo ni ng'ane odere gi tol e yath kata e ot. Mar ariyo, ng'ato oling're e nam. Mar adek, en madho sum. Kata wang'ruok e ot be nitie. To moko to koro nitie matindo tindo to mago e madongo. Kendo aneno ka kanyo ifuono ni nyikwa Ramogi maber ahinya. Nyakwata ok ogot ka ng'ato okwanyo ng'ama odere, awinjo ka jaduong' bolo kelo kanyo. Ka ng'ato okwanyo ng'ama odere, owuotho awuotha obende samoro owacho kata nano odonji e bungu moro oneno mapera modhi pono. To kochopo kanyo oyudo ka ng'ato oliero e tol. Ang'o mane itimo e kit Ramogi Ajwang'? Wuod Nyakabilo, mano nene ng'ano go, goyo dhok. E, ne oyudo ng'at modere, kopo ne en ng'at mokia. To mar kodonjo e bungu to oyudo ng'ato kodere, ing'e ni nyanwa ka ng'ato nowuotho bo en ng'ama oa piny moro, to biro dere e gweng'u. Kata en ng'at ma, ma jagweng', to mak mana ni ipenjo nang'o mitimo. E, ogoyo dhok. Nyakwar Ramogi Ajwang' moro gino chiemo nyalo timre ne. E, ogoyo dhok to ji biro mm. Koseng'e ni en ng'ane emodere ka mm. E, to mana kaka owach ni ichwade goboke mm. E, tiwito oboke no kanyo mm. To ng'ama okwanye no ok oa koro mm. Orito nyaka koro joma biro timiye pala kata giming'ado kod otol cha mm. E, to ng'ano lwar piny mm. Koselwar piny mm. Tong' no igonye ng'ute mm. To ng'ama odere ok kata ka en jagweng' kanyo to ok iyike e dala. En ng'ama iyiko oko mar dala ma ka ber to iyike mana e tie yath kama nende odere no. Kendo yadhno ikunyo ma en yath ma kosekunye koro igole kanyo ok ochak obedie kendo. Yadhno nitie weche mag Ramogi Ajwang' ma koro idhi los kodo derruok mar nyieno ero. Kaeto jodalano gibiro miyo ng'at mane okwanyo ng'ama odere ni e, ibiro miye diel e, moa kodo odhi kodo dalane e, to kata tol noero onego bed ni imiye tol ma ng'ani nodere gono to ji jolare ga nikech en nitie weche ajwang' kar kanyo e, ng'at ma kamano chalo kod ng'ama be otho i pi e, kikwanyo ng'ama otho i pi tol mogolego i pi kiywaye cha onego bed ni imiyigo in ng'at mane okwanye to sama ikwanye no idak kanyo e dho e dho wath kanyo kisego dhok to ji biro konyi budhe mondo mi otiek wechene bo bende iyike ga mana oko e dho pi e ng'at motho motho e pi be ne ok ter ga dala ok kata nodere e pi kanyo Samoro pigno nokwanye akwanya to ok gole matere dala. En obe ni ike mana e dho pi. Koro ng'ama okwanye no ne bet mana kanyo nyaka chop ike ma kwan ndalo moko mag ywe liel go. Kaeto jodalagi Gimiyo mana nyieno e chiaye mondo chien nyieno odog kod othurgi. Then gimomiyeno odhi odhi pidho kendo odhi nyuol ahinya. Mano koro en chiaye ma ja, ma, mar pith manyalo nyuol kabisa. Eh. Erokamano nyakwata, nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo matut. Taneno ka jodil juogi mine osedonjo kan kanyo nyaka wawe dilie juogi. Kia ni mine manyalo dile kose oganga joginda. E, mano mine moko ma marang'ala kande ing'e nitie wer moro ma kaka koro weche ma owuoye gi gin weche mag derruok mag tho. Koro kama giwero ga SM Otieno cha. Ah, SM ng'eni Ah, nyalo ber kod kar mano. SM Otieno no to ento koro ng'ama notho atha thone. Aparo ni mon moseyuto. Mon go gi an gidilo juogi to giwerie dichuo maber. Ng'eni kama masira nitie nyaka koro werie wende moko mag mor. Ing'en kacha giwero ga nyaka Mayamba kuyawo gin jobilo gikiro binde Eh, kuma ba. ng'ato odere no ok ing'e ni obilo me koro idwaro idilo gi. Ah, nikoro Ramogi Ajwang', aneno ka penjo montie machandou. Ng'ama okwanyo ng'ama othoni. Wasewinjo ka nyakwar tau gi jaduong' olere gima onego otim. Ka ibudho ka aneno ka jomoko wacho ni mano en tich matek. Ka kwanyo ng'ani ba budho ka, be anyalo kawo min ode? Mano kwaduogo wuoye bang'e bang' dilo juogi. Ero uru kamano. Nyaka min min Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre luo kite gi timbegi, wang'igo dak kwerewa machon gi dak oganda masani. Ageno ni mon go odilo juogi maber. Ka wadhi nyime kod twak mar deruok kendo wasefuono weche deruok mathoth. Ka waneno ni wadilo juogi kaka wasebet kwanyisou ni juogi sirikal yore kok odile to kata weche deruok nyalo mana medre e piny Ramogi Ajwang' to koro wadile ang'e ni biro dwoko kata weche meke deruok piny. Jaduong' Bolo, nitie penjo moro ma ma awe nyikwa Ramogi ni wabo penji. Nyikwa Ramogi ng'eny gin joma ohero yuma. Samoro nitie nyakwar Ramogi Ajwang' moro ma en ema nokwanyo ng'ama odereno kendo gik mowachogo te osetimo. Bet e dho pi koyo chame ing'e ni ng'ama odere be sama odwaro tek. Tieko wige ariyo kapok oyude. Koyo chame ochame to koro miyo ma jaode odereni bende koro giwuotho go e dho pi ka koro bende lombo wang'e. Samoro nitie nyakwar Ramogi Ajwang' mawacho ni tijno tek katiye batieke bende gimiya jaode ni koro bed yuora. O nyikwa Ramogi Ajwang' kawo dhako ka chuore otho ok en tuk lowo. Bo gima okelie oyuma. Idwaro jalo mobidhore kendo motegno manyalo dhi chung' ne oganda chande e lo joma dongo ma kisungu luongo ni the council of elders. Omiyo ok dhiye gi dhano adhana. Ni koro an ema nwang'o nyalo kia ne ma ma otimore kuoma a. Mano to ng'at madwa terore kod dhakono. Madwa chodore kod dhakono. Ni iyudo chuore kanyo nikech in ema inwang' ka koro odere. Mano ok oromo mondo mi idhi kawe ni tere. Mak mana kapok okaw dhako kitero, ting'iyo ni to jal madwa tere ni, ma bende yuore. To ka en yuore, be en yuore ma jakore? To ka en yuore ma jakore, a, bende nitiere gino modhi medo e odno endo? Rito odno e yo makare kendo mobidhore kaka en be orito ode cha. Kokadho penj machalo kamago eko, eka inyalo qualify mondo mi idhi idonj e od jalo mosekowewa. To ok idhi adhiya ni nwang'o thuolo, kata ibed mana yuore ma jakore, ok ibi abiya, the council of elders ok nyal yie kodi. Erokamano jaduong' Bolo. Nyikwa Ramogi Ajwang' gin jaduong' Bolo duoko kanyo. Ma kapo ni iwacho ga ni in koyo chami tie nam matek kimanyo ominu no. Koro kar kowi gi diel kata rombo, nyano bende one. Jaduong' Bolo olero kanyo maler ahinya. Akwata ok ogot chal ma juogi nigo wach ka. E, adwaro mondo ing'e ni penjo no aparo ni ka nyikwa Ramogi Ajwang' neno ni mondo owachie gimoro e wach mar mikelo mag dhako mikawo nikech ng'ato okonyo Ochandre e dho nam ka adier anyuola go oneno ni ah, Wechego onego bed ni penjo no chiegni. Nyikwa Ramogi Ajwang' ochiegni kod penjo moro ni ng'at modere e picha odere nikech nyako ni nyitame kendo koro odere ka en gi nyako ma gin go e bathe to odere nikech e nyako. Bende nyako no nyalo dok thurgi. Mano e gima aparo ni onego wanyis nyikwa Ramogi Ajwang' kaka itimo. Ka ng'ato iwacho ni nyako ng'ato odere kuom nyako, to nyakono ok owinjre mondo odog thurgi. Nikech tipo marach dhi luwe. Onego obed oyik ng'ani nikech ng'ani sama onyopo gotero dhok thurgi, koro ng'ani oyiko ni mani osiepne to odere nikech en. Koseik ng'ani to en kaka nyo en ng'at mapok nyo onyuom dhok, matiende ni nyo pod en nyako mitimogo osiep. En onge kwer moro ni rito ni pod oywago ng'ani. Owinjore jogo manie anyuola mar ng'ama odere, wuoyi ma manitiere Okaw nyakono mana gi sano bang' yik mondo koro obed dhako. Obi onyuol ng'ato tichako ng'at ma nyodere nikech en no. Koro obro dak e dalano maber kendo bende kare bro dongre mana kaka kare nyalo dongre kane ng'acha ngima ok otho. Mano e kaka Ramogi Ajwang' noketo ni mondo otime nikech e ng'ama koro ogak ma ng'ato odere kuome. Ok onyal wacho ne en kendo odhi tedi piny moro. Tipono bro luwe kuro. Erokamano nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kama kendo juogo ochako medo. Jaduong' Bolo, sani derruok ng'eny e piny Ramogi Ajwang'. Jomoko kaka wawacho, jomoko dere kawo lumna yor mako tol. Jomoko be neno ni odhi oling're mana e nam. Jomoko be neno ni olorre mana e ot gi nyithinde. Owang're. To kit derruok makwano gi te, Chik Ramogi Ajwang' oyie ni ng'ama odere ni bende jomoko jodongo go aga kom piny e tiend yath moro kata e tie achiel tichano chenro mar ike kaka ibiro yang'u, ji biro chiemo. E kit luo ng'ama odere ni onego bed ni ike nadi? O, nyikwa Ramogi Ajwang', kaka ne waseko wacho, deruok ng'eny. Mak mana nitie mabedo matek matamo ji kaka tim nikech pok ibedo gadieri in to jali odere to koso jali to ng'ate momiyo sum to jali stopi momuoch e ot ah, to koso jali owang'o i ot ah. Eh, magi bedo matek mondo fweny manwang' ni jali endi odere kata gima otimore jali ni ng'ate motimo kata maendi to otimore kuom ajali Mm? To ka gino mofweny kendo monwang' mosingi ni ma a to ng'ane odere. Mano ng'at ma koro ok los nyasine. Nikech ng'ano osekuno ji, ng'ano oringo ji, ng'ano odagi ji, ng'ani ok oyie dak kod ji. Ng'ani bende tipo marach mokawe dhi kode ni ni biro duogo kendo biro chando ji. Ng'ani koro onge osiep miloso godo. Ma ng'ani koro nyikwa Ramogi machon mane mariek ma kinde chande ema koro loso kaka tipo ma kamano igeng'o. Mm. Koro kata kidhi ike tikawe akawa tidhi kode tiike aika mar ni tieko ikawo thuolo makende ni dhano ok we e wi lowo. Dhano nyaka kow madhi iki. To bedo ni ne nyikwa Ramogi bedo kanyo loso pati loso nyasi ma wang'e yeng'ie ma bende pod okane ni wabiro kowe bang' ndalo adek a mano to ne onge nyikwa Ramogi Ajwang' nodagi. To masani kaka ji time bende dinwang' ni samoro kare dheyo kendo loso gi e yo machalo kamano no wiro gi matimnegi nyasi machalo kamano no ema nyalo miyo kata rumbi marach bende ringo e piny luo kaendi momiyo kit tho ma kamago eko bedo mang'eny maloyo kaka ne gintie kinde machon. Erokamano jaduong' Bolo. Nyakwar Ramogi Ajwang' ageno winjo kama jaduong' Bolo lerono. Kwata Okugot sama nitie nyakwar Ramogi Ajwang' ma didwar ng'eyo ni ng'ato nitie modhi bodere e pi. To owacho awacha ni odhi dere e pi sama be ji olawe to ka ji chiegni chopo kanyo to to oling're e pi. To manye ma koyude. Ng'ama odhi dere e pi momany ma koyudi ni ento Ramogi Ajwang' ne timo ang'o? E wuod Nyakabilo, penjono isepenjago to we mondo Aduoke bende to amedo moro mane wawe gi chien. E, ni gik moko ma miyo jo, ji dere ga. Ing'e ni Ramogi Ajwang' ema kelo ga weche gi ka moko nodong' chien to ochako okelo gi. Nitie joma iloko ndagla. E, ma ng'ato ohoni kod derruok to gundu ne onge derruok. E, olokoni ndagla koro idhi ideri. Eh, mondo mi koro karu obed kama bro ga siko nikech jachien koro osedonje. Koro ji bro ga dere kanyo. Mago gin achiel kuom gik ma bende jomoko osedere to gundni gi ne onge ga derruok. Mano kare. Eh, koro penjo mipenjo mar ng'ato odhi olwar e pi to omanye to ok oyude. Eh, ng'at ma ok oyud wuod Nyakabilo to ng'eyo to noseng'e ni nolwar e pi. Ing'e ni kata nyang' giri nyalo chame kuro gik manie pi go. Kata ng'ielno go nyalo nwang'e e pi kuro. Nikech ng'ielno bende dak e pi, mol e pi kanyo. Eh, bo muonye. Koro Ineno kibuogo joma dwa dhi dere. eh, koro koro mago gik ma koseyudi to dhano oseng'e ni dhano osetho. Eh, oselwar e pi, ng'ane osetho. Mano nyaka los mana nyasi mare. Nikech e dhano to nyaka timne gik moko nitiere kata en ng'ama odere nitiere gik moko ma nyaka tim mag liswa matin kanyo kaka ibiro kete weche mag bilo bilo ma koro igale kodo to mak mana ni obende ndalo ne nyaka kwan mana boywe liembe to donge mago gin nyasi Mano nyasi. Eh, nikech nyikwa Ramogi Ajwang' ing'eno sama koyo ng'ich gotieno to koro gioyo magenga. Ne gikelo wach moro no gweno mar magenga. Koro gweno no mago donge gin nyasi. E koro obende ibro mana keto kitundu manyiso ni dhano nyo chunye osewewa. Chal kaka ng'at ma kata ondiek ochamo ma ok onwang' dende e i bungu. Chal ng'at ma nodhi e lweny kaka lwenje machon ok ne nitie mane ji odhiye mag bita mokwongo gi bita mar ariyo. E bunene githo bok one dendgi. Neno tim ranyisi mag tho mag ma maggi. E ng'ato kotho piny moro mabor kata piny mag Tanganyika, piny ne ji tho nyaka piny mar Mombasa, to ne onge kaka idwoko ng'ato dala. To ng'ato ne wuok dala to dhi dhi kuro to oduogo kata gi law law ng'ano ema onwang'o gimoro amora kata kofia ng'ano. Manyiso ni mae gir ng'ane mayudo mabirogo. To ae itimo nyasi mar ranyisi mar tho ma mare. Nyakwata Okugot, kar nyasi kanyo inyalo lero nyikwa Ramogi nikech awinjo kiwacho ni ng'ama odere iike mana kanyo. Kodere e tie na- e dho na- e dho nam to kuma oyude ni ema ikawe tiike. Koro nyasi ni inyalo tim atima kuma oyude ni. Koso Eh, koro mano mano e itimo kama nade? itime nyasi ma mare nikech kanyo ema oketie dende ma ji oneno ni kama waike To ng'ane. tinde waneno ka nyikwa Ramogi ng'ama odere oyud kodere e yath, odere e nam, titing'e idwoke e dala. Mae nyalo bet nitie rach. Ema oserocho nyikwa Ramogi yore mathoth. Ing'e ni nyikwa Ramogi kaka nowe chike mag Ramogi, ne gidonjo e chike ma gikia kuma noaye. Koro girochre kodo. Ema inwang'ogo weche mihero wacho ka ni ng'ato dende muoch tap tap to dak bende ok ng'ato nyal dak bokal higni 60 en otho chon. Matiende ni rochruok mathoth modonjo e kit Ramogi Ajwang' gikawo kata ng'ama otho e pi gitero giyiki dala. Gikawo ng'ama odere kuma oyude i yath koliere gibiro giyike i dala. Magi gin gik mane kelo koyo maricho maketho nya mar oganda. E, ji biro rochre e dalano, ji rundre arunda, joma madho kong'o madho, jok ma bende lal oko biro lal nikech ng'acha nolal e thim bodere kuro. Gik mang'eny sana ma sani oketho ngima mar dhano. Erokamano Nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kama Nyakwata okelo. Ma mano en adier gik muwinjo timre, derruok be komedre e piny Luo nikech weyo kitwa gi timbewa. Ka ng'ato nodere tiike aika e dho nam kata e bungu kanyo, mago bende miyo chuny ng'ama dwa dere dolre. Ai, kata kadhi aling'ra pi, an ok an duoka, gini idhi na ika e dho nam. Kendo ji ne ok ywagega, nene ji yanye ayanya. Ng'ama ochopo to yanye ayanya ni dwanyri nadi. Itimre tim ma mak kitwa wan e iwa ka. Ti ibayo oboke kuome. Matiende ni ji okuno wachne. To mak mana ni en dhano nyaka tim gik moko mag ranyisi mag nyasi mag yiko dhano. Erokamano Nyakwata. Jaduong' Bolo Mgogo dere dalagi. Wagogni nitie mabe ng'iyowa samoro iye owang' kodere dalagi eto koro Ramogi wacho ni eti ichako kanye? Migogo kodere dalagi. Magi weche mwakuone mag ombo kande. Kane pok odhi ka tedo, pod odak dalagi ka, to wang' nochuna chuna ni mondo oike to ok ike e dala ka. Idhi ike oko mar dala. Bende mar ariyo, biro chuno ni kiike to bende ike mana gi chieng'no. Ok onindi, kama idhi choke liende onge. To kodere dala ka, kaka ne wawacho cha, kodere e gima chalo kata kaka yath, kata mana kaka dero. Dero ne mimuko ma ndache lal nono. Bende kata chwak ok chwake, odhi mana kamano moke ma ndache rum aruma. Kodere ei ot, nikech odno to koro ok ode, kwer odno ne ok otieko, ne ok ochopo. Biro chuno weg odno endo. Mondo omany kaka darie odno endo mapiyo piyo kaka nyalore e kinde machuok moromo giloso kar dak gi machielo. Mak mana chik bende makare, odni kata ka gimuko to biro chunogi ni bende gik mane oger go odno bende dhi lal mana kamano endo ma kare chal kayiem nono. Migogo modere kane En be kata mana nyinje koro ok pogi ni chomo godo ng'ato tir. Tibiro mana nwang'o kaka en bende nyinje go eko biro mana dhi make malal mana nono. Eh? Weche ne cha kuma nodhiye ng'ama ong'eyo onge. Kit lawe moro kata suka ne moro cha ok fwati manwang' malong'o. ah. To ng'ane cha manokawo gicha nodhigo koso kuma nade ah? E koro kata nyinje ne ok ke. To Jaduong' Kamano Bolo, kaka ne itime. jaduong' Bolo kama ikeloni to piny Luo ma bende nyiego ng'eny ga. Samoro kata in kaka in e wuod Kadier, igero ot mokayi na milion kata 20. To wadu mo to ywaga dala kucha ni in ok ikonye ga mi iye owang' ni bwana an in ot od milion 20 migero to ato nyathina okalo ka ok dhi skul adera e odi. Koro kodere e odi ni odni muka muka. E ng'ano bende jachien oidho. Obiro limi onyori. Hmm? Ikoni kuong' manono ok mak ng'ato. Hmm? To kuong' man gi tiende ema dhi mamak ng'ato. Hmm? To gige nyikwa Ramogi Ajwang' giki nyaka chon nyaka nene. Nikoni mag jopiny imiyo jopiny. To mag polo imiyo jopolo. Nitiere ma nyakwar Ramogi Ajwang' noweyo ni magi iloso kod manyasi. Jolony mag manyasi nitiere mabiro loso ot ma bende odi dagie adaga kaka thuolo ma Nyasaye mine dak e piny kendi owaloni. Erokamano wuod Kadia. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno winjo gima wuod Kadia wacho. Nyakwata ok ogot. Nitie jomoko ma be didwar ng'eyo ka ng'ato odhi odere gi nying wadgi. Na, ni, ni maya dhako. An adhi dere ni aneno ka sa, sa to orumo. To adwa ni idwokie nyikwa Ramogi ni ka ng'ato odere gi nying nyawadgi. Ng'ama ng'ato odere gi nyinge ni owinjore otim ang'o? E wuod Nyakabila ing'eyo ni Ramogi Ajwang' nowacho maler e, ni gik moko modoko ka tim machalo derruok. E, kitimo ne ng'ato marach bodere gi nyingi, oweni tipo marach nikech otho ka in ema oluongo nyingi e, ni in ema othoni nikech itimone richo. E, mano en gima owinjre mondo oluw kod yore mag Ramogi Ajwang' kaka inyalo hos gima ng'ano otimo. E, mondo kik tipone manodwaro ni mondo koro okethi cha odhi mbele. E, ma bende kata mana yik ma mare onego ibedie e, mondo obed kaka gima nyiso ni nitie weruok ma ji kware. E, ng'ato ok onego tho kokuong're ne okinya makambo in adera mana nikech in nikech itimona mago mago ma. Mano oweni tipo marach matek. Aya, wach mani ipenjo jaduong' Bolo mar ot moger milion 10 to ng'ato odhi odere iye. Kata ok ng'ano odere kawacho ni ng'ane an itamra itamri chulo ne nyithinda fees to an owadu ma odu. To in ma gisomo tigero to ot mar 10 million. Na an koro adera ei odi ka. Wuod Nyakabilo wek ng'iye kata ni ng'ano owacho ni en odno oger to en to ok kony nyithinde. Wawach ni odno en ot mobende owuok kata odhi onwang'o kata kod owadgi to odhi odere e iye. Ot ma ng'ato odere odno ok nyal bedo ot ma wuon go koro odakie. Eh. Ma kata en we kata 10 million en bilion achiel. Odno onyalo weye ka ok omuke to oweye mana ni jok mamoko kata jo kanisa nyalo kawe mondo obed mana ot. Ok onyal dakie nikech ing'eyo ni nitie weche mamoko ma gin gin mag Ramogi Ajwang' madiera ma ka ng'ato owacho ni mago onge to mago onge no obro wuok e odno koringo matek kabisa ni ng'ato riembe to ka ji rango to ok ne ni ng'ama riembe ni en ng'a eh obro ringo kabisa Ah, erokamano nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' winjo koro temie ka odi nod pesa wuothna gi kifungu koro igoye kifuli sate. Kata mana ka wachiwo ranyisi nikech e pinje Ramogi Ajwang' nyikwa Ramogi Ajwang' ong'eyo pinjegi kaka chalo gi kaka gidak e igi. Nitie pinje ma kata ka ok wawacho nying gweng'no mogerie sikunde kama ogerie skul ma en mana kama nene iwitogae Jok motho Kata joma tuo eh, kata joma tuo to toche chamo. Kanise ema nogere kanise. Eh, ka, eh, ne gigere kanise bi gigere e skunde. Ma kuondego ok gin kuonde ma nene ji odhi bogere e mier. Ji noluoro kuondego. Mano en ranyisi ni kama ng'ato othoe e yo moro magalagala en kama ji oluoroga. Erokamano nyakwata Okogot. Kwara Mogajwang' ageno ni kanyo iwinjo kendo onego imake nikech wawinjoga kiwacho ni wawere manie ringruok to chunyi to wan kama achiel. Chuny no pod un go. Wuod jaduong' Bolo kapok watieko. Ot ma ng'ato odere wuod Nyakabilo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ot ma ng'ato odere Kapango. I estate. Tisewinjo ni ng'ane nyocha odere i od. Kik idonje. Didonje odno kata iweyo aweya odno. Jaduong' Bolo. Kata beche yot. Sama neno kong'adowa to nitie nyikwa Ramogi Ajwang'. Waneno ga ka ng'ato oneno ng'ama otho bisiemo ne ng'ato ni ne ni macha tang'e. Tiwachone ni mano kiraki. Lerie nyikwa Ramogi ni ma tiende ang'o to kod wach mitiekogo. Kiraki en gino man gi thuolo ema ok oromo ng'ato dhiye ni donje kata polo ya. O, wach matieko godo nyikwa Ramogi piny osebiro mang'awo omiyo beduru ka udak kendo ujiworu ma gino manyalo miyo ng'ato ketho kata ngimane wabedo maonge godo to ji dak gi puonj ka ji ng'iyo kido kit oganda kaka oganda nodak ma dhi miyo keto gai bedo e kindu ma koro gino manyalo chwanyo ng'ato ma demi odhi oketh ngimane bedo kama onge. Okinyi sama nabiro aromo kod osiepwa ma bende konyowa e weche mag korona gi research weche omoko matek ahinya gi Dr. Sam Ouko okona mos ne chokruok a e gin kod jaduong' Okelo Jona ma jagoro architect a ero uru mana kamano nyikwa Ramogi Ajwang' nyaka wane e odira machielo. Erokamano jaduong' Bolo. Kwata Okogot wach ma ditiego nyikwa Ramogi Ajwang'. E, nyikwa Ramogi Ajwang' atieko kawacho ni weche mwawuoye mag derruok. Derruok ne nitiere kata e kinde kwerewa machon to ok ne en gima timore ma ji ong'eyo ni ka ni ng'ane bro dere kata ji dere ga pile pile. Ne en gima nyalo timre dichiel kata kuom higni 30. Kendo ji wuoro sana ni to mano masira malich modonjo e gweng'wa ka ne nyaka jodongo bed piny ma jodongo tim mana misango niwach derruok. Derruok en kido marach. Kuom mano aneno ka jaduong' Awino Kibrit oting'o bade gin kod Jeje Obara wuod Uyoma Lweya to kod Profesa Francis Odhiambo Aduol gi Profesa Mduda ka giwacho ni wach derruok ok gidwa winji piny Luo. Jaduong' John Tawa Nindo mano jaduong' Mur en ya chairman mar Mur Union and Development Association East Africa. En jaduong' ma ok ohero mondo owinj wach derruok e kind jomur. Jomur odak Alego nyaka South Nyanza onge ng'ama dere. Erokamano nyakwata Okogot gi jaduong' Bolo. Nyikwa Ramogi Ajwang' geno ni watwak maber e wach mar derruok, wach manyalo medo ni waluw luo kitgi gi timbegi. Iwinjo ka jodongo lero kama ler ahinya ni chon kane ng'ato odere, kama odere ne miike, ka en tiend yath to kanyo emiike, ka en idho nam to kanyo emiike. Wach mar ting'o ng'ama odere, udhi iki dalani mamiyi ji mijing'o. Ng'ato kodere to ike uro ike kuma odereno nyalo duoko weche mege dere chien. Ma ta chenro ni iluongo ni Okinja Makambo Jaote Juogi. Nyaka chop wachop warom e chenro matielo. Ero uru kamano. Kadwang'o